agoyo ka dhoga mar weuni sama goya maber step mane monego timra nade makao kan ng'ama dichuo to dhako roma gi ngumi ot ang'o matim achomo kanye wasomo ni utimo matin mon moko belelo ahinya nyaro chien dhako lelela too much ma okidwa goyo to ochuni mondi goye lakini kata ochuni so wach gi dhako nyaro chien wanyisi adier ubet piny mo udwa loso wach erokoro timo ken moko so kata mana ng'ama dicho moko anto tidonjo na idonjo odok chien ng'ama dhako biro ni niya in fact wono pacho akawuono tadwa ni goya wa ne okadwa wach kodi ni chorri goya wa ibo goya kawuono ng'ato kosechako ni kama ni botimo na apenyi dwa goya diere iwuok aukai bia mano ng'ama remo kayo mano jachien marira ria kodi mano ng'ama dhiri nyaro chien ene jachien marire kodi osiko mana ni kawuono tadwa ni goya to kendo nyaki goya machini tiere gocho moko mabe you deserve gocho no Nyakwera moga juanga ntiere kaindi gi ote mar Ochieng Wilfred Stella en gima lit ahinya kapod ng'ato wacho ni ok onyal wuok e keny katigoe very sad as married partners we should report such like cases or else we should quit from it cause it might lead to reckless deaths aworo ahinya wachno anyway mos nakolo kachiel kanyo endo kod Lena antiere kaindi gi Opondo Maombo and I was once a victim Stella Brenda kendo nene obedo na matek bi ochuna ni wawere nyaka sani but I came to regret later ni dine bed ni gik moko no dhi marach all in all nene afwenyo ni an ema nene an jamakosa antiere kendo gi otimo gik mar Winnie Awuor nyaro chieng amor gi topic onge tiende go ito pod idak hoping for change there is no change ir ng'amogo ikawuono gi kiny they will never change. Stella, society will talk while you are in the abusive marriage. They'll talk, ukitoka, and even after death, they'll still say she would have walked away. And dichuo oknyal siema, nikech akia gima onyalo timo na next. Opadi kawuono, kinyo negi to endelea gi ngima mare. Gima de iwuogi iresi. Say no to domestic violence. Aneno ka indilo ni Baba Twins maneno mar Onjinyo otuni lin nitiere jiranda moro ma osebet ka irodho kod min ode kendo samoro igoe ma ochwer nyaka remo asetemo loso kode to okona ni mioni endi nokone ni kotemo golo wach ni endi oko to obiro neno matek moloyo moseneno goeko dutote penjna ja ochono endonia wanyalo konyo ng'atni endi e yo machalo nade Ata kaneno ka endi luongo ni Evelyn Daniels otoni hashback ndalo nyathi nyakach keny en winjruok lakini an anyalo wacho niya ka dichuo nyalo goyi goch to nitie nikech ywaruok bende nyaka bedie keny lakini ka ng'ama dichuo nyalo goyi magiki okang' ma iniwuon ichwero remo kata ko kamano to iniwuon iyudo songa kalure koda dhawni endi to afadhali wuok e keny ni endi nikech once ogoyi dichiel mano gima bro bet ga katimre pile ka pile mogik ilongo ni Ayogo Abrahams otoni dak seche moko dichuo nyalo medo dhako kasa moro mikai dende lit kata en gi shida moro koro tije mang'eny nyaka mag kor kamach Ayogo Abrahams erokoni nyako mkete wangjo mar Ramogi ondike nyanya kachwe asome ote moro kapok kolo ogine an gi ote kaini mar nyar Hill Pot I am a victim of gender-based violence. Mano keny mar Lweny. Though I will die with it, I cannot report it. I don't have money to follow up the case. The cost of reporting a case, I better suffer. Wan gi jalony kawuono. Kete mana kanyo endo nyar Hill Plot. Lakini gimibed king'eyo adagi kendo wakwedo say no to gender-based violence. Anbe gi Janet Achieng koni owacho ni mae e wach masani theko ma wadong ka wapenjore ni ang'o marach to ditime ang'o twak ber kawuono atino Elizabeth Odhiambo penjo ni nitie moko makati iwuogo migol to duoga magi to jofida konyo nade kendo kayan begi Aflin Job Maisie mantie rongo kama gambo wacho ni anino maler Lin your dress is fine I love it I love you all Kamiro dhie to konego ibedie Kamiro dhie to konego ibedie owada ngima jite dwaro owada atieko gi mar Amos mar Sinderma
owacho ni weche hera tek ng'ami hero mithone. Oriamo. Ok en tho mar tho makori tho no goyi monyoni mitho chakolo. Wakwergi. We atiek gi mar Veronica. Veronica wacho ni entie Busia. Adieri ni lwenyo ken gima ber. Inyalo vumilia mokwongo to uwoyo uyudo kuma wach no ae, lakini kodhi ahinya to koro ber mondo iwogi nikech koko to rach. Chieng' moro nyalo kelo achiedh nade maduong'. Anto to an mana gi penja chiel kende nyaro chieng'. Sama koro ji ariyo riwa rus. Nitie ga gimiwacho ga ni for better for worse. In sickness in health. Or in health. in happiness or in sorrows and sadness. Still, death do us part. Jahoto nyaka lenwa ni machuok. Nikech in sami donje keny okidonja gi nyaka waloti pachi ni chieng' moro ni wuoge keny. Idonjo ga keny kingi maber ni ma keny mar dhi budho kendo nwa ikre nyaka. Lakini kochopo sama ko ridie mika dier. Nyaro chieng'. Apa ni gimi wacho gani nyaka wadhu watim marekebisho moro. Till death do us apart cha. Okidego yago ni till death do us. Tilangum do us. Apa. Samo we ni to ote moro mar Eriko Simba donjo kae. Ni ano kanya dhi kafida bwana jibro chaya. Kendo mago gik ma wadwa ne jalony. Mondo konywa kanyo. Kawuono dwa nyiso. Nyakora Ramogi Ajwang' mano gima wawuoye kawuono. Kisungu neno gender based violence. Gidholuo wacho ni iluongo kanyo endo ni keny mar koko. Kapok wadhi wendo adwa ni mondo wadhi ane ir nyadenja chiel miluongo ni Eva kata Evelyn mondo wawinja ne mbaka mare kuhusiana kod Lweny mantiere e keny. Machiegni nyakora Ramogi Ajwang' kaka pile ing'eyo ni ka ochopo tich adek wantiere kanyundo gi chenro mar mine nyalo. Maendi en chenro mwadhi ale mine mopogore koluwore gi achiel ariyo adek magisetimo magisekalo endo kata gi gik magitimo. Nyakora Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono antiere gi nyadendi Evelyn Oguna. Mae ni nyadendi ma bende osetony kokalo e lwedo no endo mar dhao mar keny. Kisungu wadendo kata ni gender based violence. Machiegni ahinya Evelyn. Iluonga ni Evelyn Oguna. Ji mang'eny luonga ni Eva Oguna. An nyaseme. Adak Nairobi. Lakini ahinyo tiyo dala. Ane kind Nairobi gi dala. Iwacho ni sibede keny kanyo endo higni 11 kendo in kanyo endo jatony kata survivor mar gender based violence. Mbaka mari no chakore nang'o? Kuom higni 12 mosekalo asebedo kadak kenda. Mane ndalo ma asebedo na wuok e keny higni 12 mokalo. He was a very good man. Ne ng'at maber. Apiu ni kata wuok wadhi kanisa kila ng'ato ne wacho ni when I get married adwa dak kaka Eva gi chwore. Ka get married I want to live kaka Eva gi chwore. Koko chakore gi e chodi. Dichuo no bedo ng'at ma chodo ochodo mokalo. Chopo kama ochodo nyaka jok moko nego bed ni ochodo. Jok ma kobedo godo machiegni to en gima nyaka ang' chopni, en wach ma nyaka chopni. Nitiere chieng' mane ogoya ka an gi nyathi matin e ich dweche 2. To kano goya kane an gi ich nyathini to ijni endi no dhi mowuok. Bang' ndalo bang' gimoro ndalo 3-4 kama. To ijno timore nade? Odhi mowuok. To pile ng'at mane gi lweny ka ilagi e keny ka en ng'at ma kosegoyi to kinyne ober ma en modwar nyaka noteri hospital en modwaro mondo odwar no treat maber mondo mi wiyi owil gi gima nyotimo. To nochopo kama gocho ni ndi nochopo kama ang'iyo ma wacho ni ok nyalre. Koro na supply ga supermarkets gi African attires. To nitiere ndalo mane koro onge gi tich. Koro no feel so insecure. Maka wuok kadhi timo kata delivery. Okodwar imiya seche, imiya ni kidhi tadoro nundi take 30 minutes. Kidhi tadoro nundi take 20 minutes. Adoro nundi take 1 hour. Koro no temo sana. To ing'iyo na saa maka biro koleo kata matin ten gocho. Ing'iyo na saa maka kalo sama nende adhi timo delivery kaduogo to en gocho. Kano chopo kama koro an gi ich nyathina ma last born sani. Mane kama koro ni wapogore chuth. Nikech chieng' moro atedo ne mchele. To Lweny owuok e tedo mchele.
gimomiyo atedo ne ng'ama dichuo mchele en nang'o nikech ang'o to sechego mani gima nanyalo afford e sechego mani gima nanyalo afford. Machielo en chiemb odiochieng', ok en chiemb otieno. Ne en wach matin mano kelo lweny maduong', mane en goch ma odhi wang' achiel ma wang'a konchiel kama nobedo red, okuot, nolokore black. Dier ng'eya kamoro ka nochwado gi chupa makanyo okuot. Seche moko oloro nyaka dhot e bedroom, nyithindo koro wuok biro goyo dhot. Nyithindo dwano tur dhot mondo donjo kony ang'owa mingi. To onge kaka ginyalo turo dhot. Koro goyi nyaka otiek goyi. En gocho ma nyaka ang' otiek goyi mowach ni unsatisfied gi goye. Mane koro ka ng'iyo ni dhot. To ka koro kendo dendi rami, to koro kendo wuok omanyo kako teri osiptal. Tidwa teri osiptal gi pesa ni, ok mare. En pesa ni ema dhi tiyo osiptal ka ebi. Koro nochopo ka endi maneno ni an better off ka adong gi nyithindo kenda mondo atimra nade, mondo I bring up a healthy family. Sani it's about 1 year nyaka nyocha timna surgery on that part manogoyo nendo. Koro wan nyaka gik modong ska madong kar violence ka idongo. Koro seche moko king'iyo gima dichuo timo ni, then ing'iyo nyithindi, ineno ni nyithinda gi sani ka kora tho, nyithinda gi dwa bedo kanye. Inyalo yudo mama moro maduong' ipimone kaka chalo, owacho ni mane kaka keny chalo, lakini kaduga bedo kenda tawacho ni ere kaka ng'ato wacho ni mai kaka keny chalo, to kiny seche makora tuo madenda rama kogoya to konyal miya gimang' nyathina chamo, nyaka pod ati monde kor ka nyathina timre nadi chiem. Dichuo to osego yien manendo piny romre ne gima ka nyithindo gi dwa chamo en ing'eno kia, igoyi ti man chiemo, imany kaka ji dwa chiemo e ot ka. Koro awe bedo gosiepe, aweyo bedo machiegni gi family mara, nadong kenda. Na make sure nadong kenda mondo mi make better decisions. Nikech kapiro ne ng'ato en kareja ni beda. Taparo ni ng'ani chieng' moro nyalo nega. Nikech chupa mane goya godo mane dhi dier ng'eya ni was meant for my head. Dino yud wiya, donge dino nega. Dikora onge kawuono. Koro aluonge okinyi tawachone ni en evitable ni okwanyal dak. An kodi wasechare ma wasekalo. Gik ma kata ka gik mitimo to an bende pod nitiere seche ma ka nitiere kaka kalruok nitiere matin to pod aparo ni ng'ega ni in eminyalo ga timona magi. Kama wachopi wan better off ka in kando to an kando. Kinyalo ko parent, kinyalo hero biro limo yo nyithindi, chaka wuoth tibiri timre nade, ilimo pokatami. Lakini kuom sani tagombo ni mondo wadhi separate ways. To mondo wadhi separate ways ni apek. An pregnant ka, nyithindo be an gadi adek. To nyithindo gi ok adwar ni mondo idhigo kamoro, nikech ane makan kodgi tinyalo timri nade, inyalo biro anytime mondo itimri nade, ilemgi. But in ka way mondo ibed kodgi ok ibi yiena mondo alimga nyithinda. Koro awacho ne ni koro adwaro ni mondo in mondo ikaw gigeni, anything me feel ni you can carry and live. But kok idwaro wuok ka mondo idhiyo, an bende an ready. Gi pekna ni te pod anyalo timra nade, anyalo wuok mondo atimra nade, adhiyo. Then owuondore ka ng'at mowinjo to boko winjo. Another month elapsed. Ka koro olinga ena ng'at maber koro kumula kata goch giri. One day anachio anadhi timo delivery to kaduogo tayudo ka en nofundo gike modhi. Onge. Ok nachaka nene gi wanga. Aduoga nene about I think 4 years back. Ndalo moko ma odonje makori dwaro nyithindo gi birth certificates. I made sure I was keeping him a life mar nyithinde. Kik ndalo moko monda bed ng'at mabedo blamed ni an mana keep nyithindo away from the father. Koro nawachone ni nyithindo idwaro gang'owa gi birth certificate. As a father, I'm not planning ni mondo agoli oko mar ngima nyithindi. Kindly a meeting mar manyo ne nyithindo gi birth certificate. Ami mna nyinge mamaggi mondo koro inti just kaka in
in mihero kihero jazo ni you are the father, well and good. Kihero weyo that part bende blank bende sawa. Mokao time mare modhi moloso birth certificates. Koro otiyo gi wach mar birth certificate ni okelo na birth certificates. To kokelo na birth certificates to nyathi manowe ich o introduce himself ni I'm your dad. Nyathi manowe ich makiae. Koro nyathi ng'iye ni maendi ng'a. Otemo ng'iyo baba gi nini to baba gi nini koro kawo gi books mage ni puonje timo homework. To yawuota koro ing'eno osebedo madongo. Koro gin ni mam, are you okay? Tache niko sawa. Ndonyura ndonje bedroom pacha chau nende. But put your phones on. In case of anything, I'll call. Kocho pogotieno tawacho ne nyithindo mondo odhi onindi adwa wuoyo kode. Koro akete piny. Nikech I wasn't planning mondo adog kacha. Ing'eni jalweny en jalweny. Kata otieko mahigni adi to duogo. Jalweny en jalweny. Kama noseketie no nyalo ga goicha. Mane kamo oketie onge chieng' mabro loko. Koro that particular day akete piny tawacho ne look. Dhako oken ring'o mikana liya. It is over 8 years. Pokaneni bakiaga kumainti. You don't even make calls until I make a call. Mana kapimo ni nyithindi dhinade. But you don't do this. Ane matimoga. Koro kawuono to kakibiro michopo tatimra nade? Okang'eyo. Ok nang'eyo ni maendi plan manende ingo. Nikech nogochona kopenja kumadake. Mapimo ne kama dake mondo timra nade? O deliver these ginene birth certificates. Koro eno take advantage. En kare en ng'at mobiro duogo Nairobi odwa manyo tich oyudo kama odwa dake. Awacho ni higni 8 is too much. Dhako ken ring'o mikana liya. I've moved on with my life. Where mos. Kama ni weya ok kae. Kama ni weya ok ka. Tiji twengo ni muchayo gani. You think nanyalo dake ot kailani? Yeah? Kapoki biro kaindi mondi chak goyo kambi ka. How well do you know kitana dak kenda katoka dak kenda? But I wasn't saying that nini kech nini tire ngat manadak godo kitanango. Nadwaro my space. It is my space. And I have to guard it. Okanyal wene nudugo tugo godo. Koro I told him ni anyalo na afford me kanindo for tonight. Then king imani kumiti mrinade. The akao gikmoko tapetho ne sitting room ka. To nindo to kiny ne was a church day. I went to church. I left him there. Kaduogo tayudo ka oonge osedhi. Dhako manie ot manitiere lweny. Manitiere gi domestic violence. Kato bed ni in emineno ni in emirach ni dichuog chaber. It is still your life. Pod en ngimani. Ibet kama in mirach ni goyi gi richo ni nendo. Nikech ang'o? Ting' richo ni nendi chak puothi dhigo. Nikech richo ni no idwa negi go kanyo. Gima timore does not matter. The fact remains ni nitiere ng'at magoi. Chieng' moro ibro goyi ma idog dalau ka in maiti. Kata king'ol. Onge gima rach kaka ng'ol. To en ng'ol ma nyithindo bong'eyo maber ni mama wani to wuonwa emo ng'olo. Emo miyo ng'ol. Gino kuoge pach nyathi. Ka in gi nyithindo machuo, ndalo moko ka gikendo. To koro gikendo ka gin bende gin tiere lweny kailano, gin be gigoyo mondegi. To kokamano, tiyudo ka en nyathi mawuoyi, to koro dhi odak gi mama miyo maduong'. Nikech miyo maduong' to koro dhi trite kaka nyathi. Ok wene thuolo mar bedo ng'ama duong'. Mondo kik koro ogo ng'ato, koro nyako settle gi ng'at ma duong'ne mabor. Iwinjo. Koro gikailagi chando future mar nyithiwa mane gimokwa ng'eyo. Dhako mora ma wacho ni an gi nyithindo emomiyo kanyal wuok. Dhako no riambo. Mano selfish woman. En emohero ng'ano too much moko nyal wuok. Ok odewo nyithinde. But dhako mora ma dewo nyathi. Nyathi dwaro environment ma very peaceful. Very, very peaceful environment. Mako konyal yudo of peaceful environment. To ngimane makinyo semana kethore. Odhi oduogo ber moingo maiti kendo maiti motho e lweny. Onge
heshima mora ma en go kata mana saikni onge kata in miyo ma nyathine oneg kacha idwa dhi nang'o donge chunyi lit idhi iko nyathini nade e dala ng'at ma imonego ni nyathi koro magi te gik mapuonjo mine mondo gipuonjre gi tang' kik giwe nyithindgi tho e lwet chuo keny betindo ok ochuno inyalo dak kata mana kendi ka tho emidhi manyo afadhali koro ibed kendi tapuonjo mine gi bende ni gin bende kik gialaw lweny e utegi nikech seche ma gialaw lweny e utegi gin bende ni goyogi gi chuo to giling' aling'a ma seche ma nyathi ma nyako ok nyal pimo ne min gi wach tiyudo ka nyathi ma nyako dhi ringo gore kuom ng'ama dichuo nikech gimokoso e odgi odhi ogore kuom ng'ama dichuo omako iko jahiga 13 ojahiga 14 nyathi ma jahiga 13 samodhi tedo oringo dhi ka tedo nikech ojahiga 13 kata kodhi mna tedo to nyuolo nyathine niendi ing'eni yot mondo ng'ato wuonde kata makende kata na dhako mar ariyo kata ng'at mabro kende oyie yani mondo sande nikech en gi nyathine moro dala kuchacha mondo miyo kaw nyathini okel ka dichuogni ndi kachako goye en be nyathine ni beringo dhi oted gi higa 13 en dayo ko jahiga di 26 dhiane Facebook mondo iwinje kaka iluongo nyithindo manyiri ma pod tindo ni deye ajusa to gine ma ginyuol gi nyithindo manyiri ma koro tindo lokre deye at 26 nyuolo ken ng'ol nyuolo ken adhola nyuola kisetieko nyuol then report ka inua nyako ka in nyathi ma nyako manitiere seme report e initiative marwa kasto watako life from there going onwards nyithiwa manyiri ok wayie ni bro dhi through gimwadhi kamano Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Kata kaponi ana temo, chunya ko ikre mar weyo tapki. Ere kaka nanya liso chunya ni ber ka wan wiwa wil gi tapki. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Mana kamano nyakwara Mugajwang ineno kanyo endo tipo no endo kata mbaka no endo mar Evelyn Oguna mabende achiel kuom jogo eko mano wuok e Kenya mar Lweny makelo wai topic makawuono mabende no wasenyisi ni e Kenya mar Lweny ibedi koso idhiyo nyakwara Mugajwang iwinjo kako wuoyo gi gigo eko motimore ne
Antiere kaendi gi ote, lakini kapok adhi ote akaw thuolo mar goyo kamano ne japicha mara mano konya timo mbaka noendo. Iluongo kanyo endo ni Samuel Mbugwa kachiel kod pilot marwa kata jagwe gari mabende iluongo ni Abdi. Kamano nyakora Ramogi Ajwang antiere kaendi gi ote. Kapok idhi mbele nyaro chieng puoch gi pak mondo mi iyud ng'ama nyalo wuok oko mago mbaka magino mabende nono sekadho ma onge achune mora mora kendo onge gimora mora mimiyo ken gimoro mayot. Puoch gi pak en tich maber timo kachiel kod amiyo noendo bende en jachir. To bende onego bedi wawacho ni en mwanamke bomba. Kamano. Puoch gi pak. Erokamano. Nyakora Ramogi Ajwang antiere kaendi gi ote. Jena Chieng nyisa ni entiere wacho ni kenyo mar Lweny okonyal wuoye nikech pod en a single mother. To kata kamano owinjo mbaka mama noendo to litne kabisa. Najifunza vitu mob from you guys. Big up mbak ndalo. An gi ote mar Atieno Sara nyakora Ramogi Ajwang. Atieno Sara wacho ni an nogoya ka an manyoro. Ka nyathi nigi juma achiel. Ng'ano ne deya kendo onge gima okelo e yot. Chuna ni adhi amany chiemo to poka chango kata. Waduto wang'eyo sama miyo owuok e lweny mar nyuol konyruok. Na wuok e kenyno. Ba ma simple. Power of tongue. Yes, awacho gani tanga inya gi lep nyalo kuongi kata nyalo gwedhi. Aneno kaendi iluongo ni achaka neno kaendi Ayogo Abrahams. Otoni dak seche moko bende dichuo nyalo medo dhako. To kendo wacho ni wan kaka joma chuo bende wahinyre ga ahinya. Yudo ni ng'ama miyo goi kendo yoki. Otuoni lelo bende ng'enye ot. To kata mana ng'ama inyalo ringo ire e maonge nikech chuo e jogo mabende iwacho ga ni gin wuonot. En wach malich ahinya ni sama dhako igoyo jitelo sewie lakini sama koro dichuo e miyoko kendo igone kokeot onge kata na ng'at moro achiel manyalo lose. Akia ni wan kaka joma chuo to nwachime kanye. Penjna mana Medusa. Mano ndo Ayogo Abrahams. Akia ni local instrumental ntiere gi ote kacha chande kapok wadhi irwendo marodi chieng' makawuono. Nyaro chieng' erokamano an gi ote kawa kuom Baba Twins maronji wacho ni erokamano kuom kelo twagni nikech kata wan joma chuo wakale matek kendo igowa kod monto waling kendo ok wanyal wacho nikech waloro wich kuot. Mar ariyo kidhi manyo ratichi kaka ng'ama dichuo to okiyudi. Mar ariyo andie gi Mercy Myers wacho ni kaka pila sedonje budho chuo noyuago ni ukete jomida nikech mon nigi thida. Mogi kan gi ote mar Jacqueline Awuoro wacho ni yawa so sad del onge spare part jowadu anto nyara sumbi ok dariti Jackie from Githurai. Erokamano. Erokamano ahinya ko local instrumentals. Nyaro chieng' tie ote moro momaka ahinya kaendi iluongo ni Mo Nyarkoni. Otoni lin anyisi e gimoro. An igoya makinena to inyalo paro ni tinga e monyona. Lakini nokawuok e keny. Pod antie nyaka sani tinde oyieni dhako koloi eka deudak gi kwe. Maendi ng'ama osebet kiyoko kendo kinene to chal mana ng'ama koro banj gi tinga. Lakini en podo maka keny mamare. Pod entie keny. For better for worse, in sickness or in health, until death do us part. Razo Molo, that's what I have been living in since 2010. Nimevumilia ya kutosha with 2 kids. It hurts so much. Nyakora Ramogi Ajwang adwa ni mondo koro wadhi achiel kachiel irwendo wa miluongo kanyo ni Moses. Mabende wuok kanyo e office noendo mopuodhi mabende wang'eyo miluongo ni Fida. Obro miyo wa twak achiel kachiel kopuonjwa kendo adwa ni ichik iti. Ma en puonj ne joma mine kachiel kod joma chuo nikech gender based violence kata mana lweny manitiere e keny omako jite ok mine kende. Machiegni ahinya Moses. Erokamano. Amor aneno ka twech ber. Wuod luo kabisa. Nyasaye rito ago erokamano. Erokamano. Adwa mane ni nyiso ganda luo ni to nyinge ni kamili gin ng'awa. Iwuok kanye, iwuod kanye to tich mane mitiyo momiyo kawuono intiere Ramogi TV kae. Erokamano.
An nyinga iluonga ni Moses Daktari Okinyi. An wuod Karachuonyo, Kanyaluo. An wuod Kanyaluo kamoro ni Komuoyo. Koro sani tatiyo gi migao mar mine mar ng'iyo ratire mag mine gi nyithindo. Ma ok en mar serikal ma idendo ni FIDA Kenya. Koro kanyo an ajafuayo gi keyo, ajandiko, koro kacha tatiyo kaka Public Relations and Communications Officer. Kamano. Iwache mamit kabisa. Nyathinya kacha. Dahero puoyo Moses. Ingeni embe enja fwambo gi keyo. Kamano. Poch gi pak. Aneno ka usi ondisi. Enanjo Karachuonyo to unto to wang'eyo maber. Uteko oko ka? Ema koro kela e penyo mabende dahero cholo ni odiche maka uno nindi Moses. Eken kaendi. Violence. Kuma koro ng'ama dhako kata mana ng'ama dichuo igoyo. Ero moro bo wacho ni kiromo kata mana kod inya paro ni tinga monyono dhano. Un kaka jogo mabende ochung'ne weche gieki FIDA kanyo. Kinang'o mabende kata mana nitie chik moro mabende oket tenge manyalo konyo jogi eki mabende kadhe gik machal kama endi e Kenya. Gima timore gone Evelyn erokamano kowuok oko kowacho gik matimo nikech ne gima timore ga en mani ndalo mang'eny mine ok dwa wuok oko. Ok gidwa wuoyo. Ok gidwa wacho gima dhi mbele. Kato giro mar ariyo monego wang'i mokwongo ni ang'o momiyo igoyi kaka iwinjo ka ji wacho igoyi to pod ibet. Igoyi to ok idwa wuok. Koro kwaseng'iyo kanyo koko adhi neno wakonyo mine gi nadi. Nikech mokwongo gimomiyo kata kaka Evelyn wacho kata kaka winjo ka ng'ato wacho kanyo ok owuogi nikech oluor. Maybe obedo threatened ni kiwuok ta dhi negi, kiwuok ta dhi timo kama. Ineno mano gimokwongo. Mar ariyo en nyithindo. Which is the biggest mane gima duong' kabisa momiyo mine bede keny mar lweny. Nikech iwacho ni nyithinda gi dhi chiemo kanyni. Aonge tich sani, aonge kama tero gie, adwa ni mondo abeda kodgi. Koro chuno ni goyi tilingalinga. Koso seche moko idwa ni mondo iyie mondo goyi nikech iparo ni koko goyi to dhi go nyithindo. Ngeni women take a lot of risk. Mine kawo risk mang'eny mondo gi protect nyithindo. Mar adek en finances. Machiegni awinjo ga mirima nikech an ma yudo ga weche gi ahinya bedo jafwambo gi keyo ofiswa no. Mama moro gocho na oro message e Facebook. Ka ng'iyo kama to wacho ni agoch na keto namba na direct agocho ni. Tagocho ne ko ywak ng'eni goye. To kuna ni kiki goch na sani bonega. Ng'eni kora kia kaka konya kia kama entiere. Bang'e to chako gocho na. To kuna ni anto igoya ga pile. Moro nyanya ka pichni. King'iyo pichni nego to lit ahinya. To kuna ni ato anyathi kich. Na jago no kawaka podatin ta nyathi kich sani ko kan gi ni 21. Koro awuok adhi kanyi. Ineno. Koro mage gik ma mine go through, mane gik ma gineno nikech koro kaka nokona owuok odhi kanyi. Koro an gima nakone ni dia ka police report ka wang'iyo kaka biwa konyi nikech to luor. But gima watimo ga kaka FIDA wang'iyo ga case by case. So nitie cases moko aneno ka rach ahinya to wakawi wagoli to waterie a safe house kama koro onge ng'ama ong'eyo kama kata ka wakawi gi nyithindi tinyalo in safe onge ng'abro kiny. Kaito mar adek mamiyo kendo mine yudo matek en weche family. Ni nosenyuomi, noseter dhok dalawa. Koro wuok adhi kanyi. Wuonu cha be nego ga minu kachacha. Koro it becomes like a tradition. Ni en gima koro waseng'iyo go wuono be nego minwa. Koro ki doctor babu ko ni dog dala ni. Nosenyuomi dhok nasetiyo go an gi dhok. Koro ineno waseketo mine kaka property. Ineno. Koro ok idhi yudo konya momiyo seche moko ibeda kanyo. Kaito mar achiel en kanisa. Kendo ka mine moko be igoyo kabisa. Moko waneno ga kata kama wantiere office ma gi to ma ng'ato gimane dhi kamano. Nikech eno keto ni nyie ni ko lemone to nyie ni dhi change. Koso miye time ni odhi lokore. Tudo ka podi goyego ni ilemna dhi lemone matek. Ni en mana kongo momadho ni, en mana gik motiyo go ni, en mana stress momiyo goya. By the time midwa wuok cha to it's too late. Iwuok mana ka in e sanduk. Ineno. Koro mage gik maneno ka timo mine momiyo wang'iyo office kachacha. Kamano. Ero kamana ahinya Moses to yena som oti achiel madhi kela e penjo na mokwongo. An gi ote kowuok ir Evelyn Sewe. Good afternoon Brenda. Mon gi chuo mang'eny obete keny nikech nyithindo. Apani kawo point no. Lakini giwinjo malit kendo matek. Mon nitie ma frustrate chuo to an extent miyudo ka ng'ama dhako goyo dichuo kabisa to dichuo dak wach ne ng'ato nikech wich kuot.
aparo ni winjo kanyo. Samoro be idhaw ne ng'ama dichuo kendo iwuoyo kode mana ka nyathi. Mon bende winjo malit sana, especially mon mobet e ot ma ok ti. Iyudo ka chuo moko sando mon machal kamano nikech gineno ni responsibility ng'eny negi. Abire penjo mara. Adwa ni kawuono nikech in cases gi te luare lweti. To in bende jalony manitiere ka FIDA. Kawuono adwa ni wapuonjre niya, gin ang'o makelo dhaw mane Keny. Thoth gi ke report odonjoga. Ng'ato biro report ni ogoya, dichuo biro ogoya kata dhako ogoya, owang'a, otima kama. Gin ga ang'o ma okao okang' mamalo, the higher percentage of gender-based violence, reasons for gender-based violence. En mane, kech biro konyowa mondo wang'e kata wan kaka duond jopiny, the next topic makoro wawuoye en mano. Iwinjo, mano mokwongo. Penjo na mar ariyo, wantiere gi chuo, kendo giywak iwinjo ka Kolone wacho kacha, chieng' moro ne giwacho ka, ni nitiere FIDA, gimbo migi e mida. Iwinja, kawuono adwa ni lerno ni FIDA ni en mana ma ochung' motegno ne joma mine koso chuo mondo kawuono owinja nena. Okay. Penjo ni mokwongo about gimomiyo violence bede ot. And gimomiyo ging'eny. Mokwongo aboko ni wanga gi data makata nating'o moko ka about the nembni kaka gibiro ga. King'iyo before corona ne violence ni piny. Karo ma corona biro nodhi oidho malo kabisa. Koro gima reasons mokwongo ma paro en economical, financial. There's no the onge reason momiyo go ng'ato, but mokwongo en financial. Kineno ndalo corona no, tineno ka ne gidhi malo nikech stress no bedo mang'eny. Stress, depression obedo mang'eny, obedo koko mang'eny. Mar ariyo, nitie weche drugs and substance abuse, weche tiyo gi yedhe gang'o. Mago be kelo a lot of violence. Mar adek, nitie mana societal acceptance, culture wani timbe wa kaka joluo yie ni dhako, winjo ka moko be wacho ni dhako ber kigoyo. To mano ka dhako ema wacho kamano, an kata kogoya to mano ngiso no hera, kata kogoya mano en culture, kaka na wacho tani wuonwa ne go minwa. Neno, mano culture. Kaka ni wacho ni luo kit gi timbe gi ni koro ng'ama dhako nyaka ling mos, ng'ama dhako nyaka tim kama. Ineno, mage gik makelo, some of the gik moko makelo dhaw e ot. To moko en mana ng'ama ineno gima timore. Nitie gik mulongo ni science. Seche ma pod wawuoyo kodi ma poka kawi maketie ot. To nitie gik maka timo to nego ng'isi ni nyeni to kanyini ng'ama ber. Anya push, anya pami, anya bedo aggressive. Kinena nena kamano to chaka ng'wechon. Tinde hera kende okoromo, by the way. Nitie hera, nitie mwandu, nitie gik mang'eny mondo ibed gi family. Nikech koro kidwa dhi kamano ni nyeni ahero, ibiro kanye sanduk, tingene koro konyi, to bi konyo mama, to bi konyo nyithindi. Koro seche ma ineno ko negi cha, dongi to. En bo timang'o, en bo kwanye, otere jela. Koro nyithindo gidong nyithi kiye, ng'ama dhi rito ni nyithindo. Koro mane gik ma seche moko nego wabed ka waparo mondo wawuog e dak machalo kama. Akiera dia mar ariyo. Yes. Mar ariyo, FIDA nen mar konyo mine gi nyithindo manyiri. To gimomiyo ne FIDA ko bedo formed in 1985. Gimine machalo akina Martha Karua gini, Millie Odhiambo, Gesa gin members mag FIDA, the Chief Justice gin members mag FIDA. Nikech ne gineno ka nitie gap moro ma nyithindo mamine, joma mine go through. Nikech joma mine yudo ka kata ka chuo wacho ni gogi, joma mine migo mang'eny. Yeah, kato ngene chuo be wan do kaka chuo, wan gi joma lony machalo akina Martha Karua, machalo akina Chief Justice Martha Komano form FIDA. Gin be ginya beda kanyakla. Nikech population maduong' mar chuo emanie position of power. Kidhi kata ka police o CSS gin ng'agini. Gin chuo, kidhi OCPD gin ng'agini. Koro gin be ginya beda piny to gi form gimoro. Kaka jodongo to form nikech mato specifically okabi wuondi FIDA en mana mar mine gi nyithindo manyiri. Kamano. Ema koro kela e penyo mabende adwa chwalo ni sani endi Moses. Lenwa ne machuok. Ni ere koro kaka nyikwara Ramogi Ajwangi kiyudo kony kwa kuomo. Ng'ato biro iru, yes, ng'ama miyo sego, kendo biro iru ka bende en gadhola. Kata mana ng'ama dichuo obiro iru ka kata mana geno mar dhi mbele gi keny
koro osechopo giko. Un kaka jogo mamindo chung'ne weche gieki mag konyo mine. Ere kaka unuon uchiwo kony? Gin gik ma unuon utimo. Penjo na mar ariyo, wachre ni sama ng'ato biro ka FIDA okoyot. Nitie asoya moro manyaki mi advocate. Un kaka jo FIDA, be ma en adier? To sama ng'ato dwa chopo iru, onego bed ni ng'ato timo nang'o, kata onego bed ni ng'ato kao okang' mane? Koro mokwongo, kaka jo FIDA, gima wadwaroga en ni family no bed kanyakla. Koro apart from weche mag violence, weche mag deal go machalo mag kidwa mondo uweri gi chuori kata iweri gi ng'ama nomich, dwa mondo kony nyathi, mano child maintenance, mano be pod watimo. Koro mang'eny, gima ok wadwaga mang'eny en mana dhawni. But ka en gima chalo maintenance ni, to an gi joma iluongo ni mediators. Koro wabet piny wawuoyo. Wakoni ni ng'ane obiro ka, koro wagone dichuo cha. Wakoni ni ng'ane obiro ka gi kes machalo kama. To magi e dwache. Koro wabedo piny to wawuoyo. Kotamre koko wadhi kanye e court. Manyiso ni wan gima wadwaro ni mondo family ni obed gi kwe. FIDA obiro ka mar kelo kwe, ok okel dhaw. Koro ka en gi issue machalo mag violence, ting'eni gima wa advice gaji mokwongo. Report the hospital mokwongo. Make sure you are safe, make sure ni kama in safe, kaito the hospital mondo thiedhi, dika police ndik obi. Nikech mang'eny ibo yudo ka ibiro FIDA ka in gi adhola, in gi koro adhola midongo. Wadwa konyi. Ting'eni koro evidence cha koro onge. Emo advice ni kata kogoi yuda nafas idhi mondo idhi hospital mondo idhi ka police mondo ibed kata gi obi namba cha. Koro bedo mayot mar konyi. Kaito mara adek, FIDA wan ga gi wakinde mwaluongo ni pro bono lawyers. Koro pro bono lawyers gin karibu kuonde te Kenya mangima. Pro bono lawyers gi ok chul. In kibiro FIDA en free. To onge bribe mora, onge asoya mora michiwo kata siling achiel. Nitie seche ma ka koro wacho ni en weche mag chalo mag child maintenance, ma koro wadwa dhi e court, en siling 500 kende ma igolo mar yawo file. To mano boko chuno, kionge go boko chuno, to mano gima yawo go file. But FIDA wakonyi nono, wan go office adek, wan go office Nairobi, wan go office Mombasa gi Kisumu. Kaito wan be gi namba mar simu mar nono, makigo seche mokamo katibo maki, to wabo konyi. Kaito mar ang'wen, wakonyo ji, kibiro kaka mama mogo, ok ni wami mana support mar sheria kende. Wami nyaka support my psychological, nikech wan gi counselors across the country. Kenya mangima wan gi counselors mabo kelo ni, nikech nye seche mogo icha inbe ingi stress moko, ingi depression, ingango, emo yudo ka mamo kao nyithindo, negorego, koro mani moko wadwar. Koro nyaka wabet kodi piny, mwami counselors, mami support, mawuoyo kodi, manyaki, nikech ineno tuo oken mar del kende, tuo nyaka mar wich. Koro nyicha kose go, ingeno damage kabisa. In gi rem e del, to inbe in gi rem e wi. Koro ingeno nyaka wakonyi kanyo be. Koro mage gik ma watimo. Kamano. Gima mi apenji ma endi en nikech seche moko inyalo kelnu kata mana kes moro kanyo endo. To ng'ama dhako ywak ni ogoye gi ng'ama dichuo. To koro ka endi nitie kuma koro chopo kang' moro ma ji ariyo gi kidwaro pogo dak. To koro samo kel kes ni endi mbeleu, to dichuo seche moko nigi pesa mang'eny moingo ng'ama dhako. To ento te mano koso. Bang'e to koro sama koro iyalo bura, chopo kang' ma koro ng'ama dhako ema koro neno ng'ama rach. To ene ma koro en gadhola. Wakoni, FIDA, onge ng'ama osekele FIDA manigi pesa manyalo FIDA. Nikech ka konu kata members mekwa, nikech FIDA is one gi members of 1,100. To gin mine motegno manie court motegno. Nyayudo ka mama kaka Millie Odhiambo kinya tugo kode ni ngi pesa. Alice Wahome kinya tugo kode ni ngi pesa. Koro members wa gin members madongo mojing. Kaito apart from that, one also give friends of FIDA ma joma dichuo. Gine ma koro ging'eny malo kata mine. Ma gin wakinde madongo. Mabe wamiyo cases gi. Koro katibed mana gi millions adi. Kaito ng'eni wan be wadhi gi chik kaka chik dwaro. Chik no ema waluwo. Koro ok inyal loyo chik ni gi pesa. Chik man ni go ng'ato, ni evidence tie ni go ng'ato, ni nego ng'ato. Ok inyal loyo chik nikech in gi pesa. Nikech wadhi follow chik, to wan gi wakinde madongo, to wakili to wadhi miyi for free. Maonge gi michulo kata siling achiel. Koro kato bed mana gi pesa adi, to pod ok obinyali nikech in be in gi jogi, in gi wakinde 1,100 manie ng'eyi. Koro en kata gi pesa neno, onge kako
onya ginene onge kaka onyalo yie kes. Erokamano ahinya Moses. An gima dagomb penji. Mokwongo kapok mi penjo. Nitiere namba mi wacho kacha chande. Dagomb ni mondo miwa namba no kawuono nikech iwacho kacha ni nyalo goye seche te. Samoro nitiere joma kia, ok ging'eyo nikech kaneno ote moro kae, dagomb mar mondo asome, mondo support go gima dwani miwa namba ni. Nitiere Carol Albert wacho ni jiranda goyo dhako mang'og nyaka remo. Wase yalo gini endi e plot iwinjo ma waol. Wang'ni ne adhi e duka gokinyi ayudo ka odeyo dhako kabisa. Iwinja? Apano wegi kanyo wacho ni katek to afadhali inyon frame moloyo to dichuo madhako oweyo werigo gima otamo wadu okinyal otek kabisa. Entiere Athi River Makadara. Ingeni kiwinjo ko wacho ma kuma koride ng'ato nitie kama kasomo nikech okadwa ni ahont jonenowa nitie gima wacho kanyo ma ang'ado momineno ka ayweyo matin. Dikonywa gi namba nikech nitiere joma go through gender based violence gikiani gichak nango mokwongo. Ka namba no nitie ibro konyowa godo. Ka nitiere kuma inyalo report kaka iwacho ma ok chudi e bende. Kech dhano moro ne winjo ko wacho janeno moro no luongo wach chuda pan ni winjo. Giluor biro nikech wach chudo. Inyalo konyowa gi namba no kapok adhi e penjo na moro. Okay, namba adi chiwo to kapok achiwo namba nitie gima daher mar wacho. Kineno ka ng'ato igoyo to en jirandi. Ng'en mana gima jitimo ga makosa. Ok report. Tinen kata police, kata kidika police tidhi report ni mama moro. Because every police station has a gender desk. En gi gender desk. Koro idhi ti report wacho nitie mama moro igo ka idhi negi. Nikech kiling to chieng' makoro police bro kao body ema koro idwa wacho ni huyu mama alikuwa anapigwa hapa na mimi nilikuwa tulikuwa tunaona akipigwa. Sasa ulikuwa unaona na haukusema. Ini neno kigoe to kiwachi. Mara riyo nitie joma mine be magi koro weche mag defilement. Iyudo ka nyathini bedo molested gi wuongi. Ting'ama miyo tiling kode ot. Ni ka wacho to family dhi kethore ka wacho tango dhi kethore to go inbe go ibe. Neno ka koro ketho ngima nyathi. To gin cases ma yudo mang'eny to yudo ka bang'e en too late man jogi osetho jogi oseneg teko ka ineno process no. Koro namba to en anya chiwe. En 0 8 0 0 7 0 Weachaka nuai, sorry. 0 8 0 7 2 0 5 0 1. Nona gi kisungu. 0 8 0 0 7 2 0 5 0 1. Kamano. Kaito nitie namba mara riyo, mano mar serikal, Gender Sector Recovery Center, NB makega, NB mar nono, N 1195, achiel ochiko abich. Eto NB mar serikal, NB okonyoga ahinya. Kaito nitie organizations machalo mar Evelyn, koro gima timore jogi ng'eny manya konyo ji, ok fida kende matindika. But kiwuoyo kokon mi wuoyo, nikech gini chako recovery chakore gi wuoyo. Kiwuoyo to ibo yudo kony. Kaman but killing to abo mabiro kawi ka koro ng'ache ma koro watere jela. Abire penjo na koro. To penjo ni wuok ir janeno miluongo ni Joy Oure. Joy Oure wacho ni tuned in. My question: can sexual violence be among gender-based violence? Here comes your husband who demands for sex even when you're not in the moods, sometimes even at daytime, and if you refuse, he threatens to kill you, either carrying a panga or a rod. Imagine the same husband cheats outside marriage. Kindly help me. That is mano rape, mano marital rape. There's no two ways about it. Ngata oko yene mondo maki gi thuon kato bed chuori. Mano mana rape kabisa direct. There is no two ways about it. Onge case machielo en rape. Mano gimondo ni marital rape, which is a very serious offense. An offense maduong seriously. Yamaka odwaro kony to we are ready to assist. What is the first step monego ngato ka okang mokwongo ma ngato dhi kokalo e gima chalo kama? Okang mokwongo timo nango? Ineno the problem shida mantie gi marital rape nikech wadak kodi. Kamano. Ineno. Wadak kodi koro ngeni jikauga ni koro ma it's a must ni koro nyaka need kodi seche madwaro nikech inja oda.
Koro seche moko bedo ga very difficult, but nikech omaki gi thuon, nitie one of the things we do, we trust the victim first of all. Kibiro waonge ga gi two ways about, kibiro ni wacho ni ng'ane nomaki gi thuon, will trust you. Onge doubt moro ma wan go kodi. Koro achako process mar investigation kanyo. Onge gimoro ni biro gi evidence. Koro wan mabo advice nikech wan gi wakinde office makoro dhi konyi, makoro dhi advice kaka itimo. But mano, there's no two ways about it. Mano marital rape. Ma kibiro to koro with our team, our legal team, wang'yo kaka koro wakonyi. Kamano. Kapok wakao yoyo matin, Moses, nitie penjo moro mabende ila sana ne mine gieki kata mana nyideni gieki mabende gin giwegi giketo pat giduto te e keny. Ng'ato kadhe matek ahinya makuma koro dichuo kao nyaka pala. Dwane gigodo to dhako enosiko manani kata mana mama nasa manadhi katedo noketa pin to ng'isa ni nyanya kach. Kata mana kumantie niendi monda nyuolu mubede urome okanguno no sani urome niendi ilikuwa ni kuvumilia. Wakale mathoth. Gode nyaka giaoche duto te nwakadhe. Mannequin. Adwani jiwa ne miyo moro, nyadendi moro, mabende kokotang, to nyalo lalo mgimane, onyalo ng'ielo rengo, kalure koda tam miluongo ni kuvumilia. Kata ng'ol, nyathina kach. En mana kadhach, iluongo ga ni dhach. Wadhacha dhacha. Kinjo tiende otur, lwete onge, wang'e, waseneno mowang' motim nade. Kati wacho gani Kenya ni lau yuach. Ere kaka inyalo jiwo mine. Apani video ma waneno mar Evelyn cha, Evelyn oduoko penjo gote. Nikech en ng'ama obede ngimano, moneno, mowuoki. Masani en gi gire motimo. Koro gima timore en luoro cha. Luoro ne monego wagol. Kae to seche ma wawuoyo kodi ni, seche ma imanyo ato wawuoyo kodi to wang'iyo kaka wakonyi. Imanyo Evelyn gini. Nitie ji mang'eny kata women rights organizations piny kacha cha makonyo mine kabisa. Koro kiwuok oko, kaka ineno chako ni, dongo chako gi wuoyo, dongo ondiko. Mano chako maber. Nikech wuoyo no ema tek. Mondi gol gini, mondi bi come public, mondi wachi ema tek. Kisa biro public kama, to onge gima ditani. Nitie organizations moko kata wan, watemoga, nitie apart from konyo mag die ginene court gi, wan nyaka gi women empowerment. Women economical empowerment. Ma puonjo gi kaka ginyatimo tiyo gi sharan, kaka ginyalo tuengo, kaka ginyalo so beads machalo maber kamar nyathiwani, kamano. Mondo koro nikech gima timore ni giluoro wuok nikech gikia kaka gidhi loso pesa. Emi wan gi program moro be mar economic empowerment. Koro wa train ni kaka ibo bedo kiloso ngimani gi nyithindi. Nikech mane gima luoro mokwongo. But kaka Evelyn nowacho cha inyalo wuok. Tinyalo wuok midhi mbele. Gima luoro no kende, fear not. Kata mama lero wacho ni fear not. Do not be afraid. Kamano. We have so many survivors. Kikdiki tilinthi. Ndonge. Wogoko. Kikilokri bun ng'ato. Losi. Nyakora moga jwa mwadhi e yweyo bang' nyiri machuo kwa bro duogo. Ang'eni kolo bene gi penjo kocha chande. Ang'eni rowere machuo oseoro ne kanyo endo penjo. Kete mana kanyo endo wadhi e yweyo matin. En chiemo mopidh maonge gi chemical mang'eny mane gimidwaro sani. Mwaldendo gi dongere ni organic farming. Kaka mint, gik moko kaka rosemary, wandemo pidho gi mondo mi wakel gik man gi value. Anyalo wacho ni yo makende ni endalo manye korona orido piny. Ma chiemo no nyalo wuok e kuonde mopogore. Kae manye pidho gandawa. Ki mix gi seche mamol ogore matek, machielo nyalo golo yuto. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the Africities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousand participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022.
Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Wasebedo ka wacho ni wadwani mondo walok dak mathurwa ka. Mondo wakedi jasik thura adek madongo. Man tuoche, en dhier, to gi fuo. Raila Amolo Odinga yawo chenro mar gero ute kar dak makasembo boma ma Kisumu. Challenges mosebedo gi skul ka ng'eny. Gimomiyo gi ng'eny en ni skul osedongo piyo, ma population oidho, to resources tin. Pek mar somo medore skul sekondar malore nok mar class P. Kawadhi mochwari mondo wadwangi jogo nogolo nwa lewdi ma wendi no rwako to ne wafwenyo go ni maede nege kangamo ka jal manego le ma ok nega dhano. Ringre jal moro manolalo yudi kar kano ringre mabondo ka ogol fuoni moko mag dende. Machiegni kendo nyakwa Morga Joanga adwani mondo Facebook page mar Wanti live kanyo endo mbak ndalo dhi mbele live e Facebook mar Wanti gi Sara Atieno wacho ni Stella anabete Keny kuom igni adek to dawa noriwo na gi wuode gi nyare mane gi yanya malich masa moro kane arango nyathina mana nyuolo kode to wuok nobedo na matek because of the bond mane ni against sharia. It's against the law. Man, it's criminal. Kore ngima nyal kaune hatua nikech ang'o miyo ibuogo ngima mar ng'ato ma serikal ma chiko koyiego ineno ko mano be ng'ama inya kaune hatua. Kaeto weche mag feeder services are free. Onge gimoro amora michulo kata nduru. Koro notion no ing'e nitie seche moko nitie office moro nwadhi e Kisumu to ng'ato ya office oluongore ni feeder. Koro nitie office moko ma ji oyawo ma giluongore ni feeder to ok feeder nikech office feeder gin adek mong'ere, namba be asechiwo ma free, namba no be kata kigo sim to go e free, onge gimichulo e namba no. Kibiro office moro amora onge gimichulo kata siling. Ma kichulo to imanyo ati kono nikech ato ane Facebook Moses Daktari okini throughout timanya to kata Facebook mar feeder ti report to waneno kaka wakonyo but onge gimoro amora michule office kata chiel. Yeah. Moses nitiere achiedh nade mawuok bang' keny mar Lweny. Bang' gender based violence ni pogruok wuok ga. Ka pogruok osewuok wantiere ga gi nyithindo. Nitiere jonyuol sana machuo koro makoro support chiwo ne nyithindo bedo shida. Adwani ler ne nyikwara Ramogi Joanga en process mane chakore nango korka child support kaka ng'ato obiro mogoni report. Weche machalo child support nikech gima wawacho ni kimiyo ng'ato ich en nyathi ni nyaki take responsibility. Kibimiyo ng'ato ich tiwene nyathi kende ni endo koro katiwene nyithindo kende ni en makoro dhi chung ne nyithindo gi. Koro ng'ato ka ng'ato nyaka
take responsibility mare kaka wuon nyathi kata kaka min nyathi. Koro gima timore ga ka en weche machalo ma child support to ng'e nyaka wang'i gima nyathi ma wang'iyo ka. Nikech koro to uji ariyo un gi dispute, un gi pogruok moro matin. Koro gima wadhi to watemo nwatiek gini ka ok wadhi e court. Nikech court bedo ga process moro mabor kendo en very expensive nikech court dwaro ga pesa. Koro office wan kaka nawacho to wan gi mediators. Joma koro bro wuoyo kod ibo kelu kanyakla tiwacho ni koro wawuouru ini dwa nade. To inwacho ni nyathini dwechege dwaroge gin kama. Odwaro kama, odhi e school kama, en kama. To koro jaduong' cha dwang'yo ni to ito koro idhi konyo nyathini ni nade. Anda tiyo kama, pesa manya contribute per month en kama. Koro wawinjore. To di mang'eny bodo ka cases mag child mag maintenance gi watieko ga mana gi office. Ogi chop mang'eny ok chop ga e court. Koro ka chop e court en koro ka nyencho bedo matek ema koro wacho ni koro wadhi e court to aneno ka en gi nyalo onya ka ke ama nyathini to ok gine koro mane wadhi e court. But mokwongo to watemo wawuoyo mokwongo aneno kaka wakonyo story kamano. Moses kaka iniwon kalure koda Frida kuma iniwon nitie un gi geno mane igni moko mabiro mbele kaendi kalure koda dhao mabende thoth mine kachiel koda nyideni kadhe keny mopogore. Gima otimo ineno kata kwa ng'iyo kata apart from weche mag ratiro mag minegi wan gi gimoro mwaduongo ni women and governance. Nikech wado mondo mine odonje telo. Nikech gima timore kata sani onego bed ni county ka county onego bed gi recovery center. Kama ka miyo gimoro timore ne to odhi kwa kony. Ineno. To sani kata kaka ji campaign pok ineno ng'ata mowacho ni gender based violence wadhi timo nang'o. Kiwacho wach health, ok nya wacho wach health, ok nya wacho monge mental health to onge gender based violence. To rescue centers gi makoro wadwa ni mondo mine odonj kuonde mag telo. Wanyaka gi campaign moro maluongo ni voter dada. Mwasekelo mine almost 400 safari pa kama kuonde te mag Kenya ka mondo atem puonjo gi kaka ginyaka hotelo. Nikech ka mine odonje telo to they understand themselves more, they understand what they are going through. Kikoro mama ni adwa kama anya kete mama ma obedo through sexual and gender based violence to yot ne mondo understand. But kechan be an magoyi kibiro ira to bedo matek. Because some of these politicians are even more violent than the people that we're speaking about. Koro magik mwatemo timo. Koro atemo work with the government. Kaito gimara rio sheria. Because we have to have laws that protect women. Kaonge sheria ma protect mine to bedo matek. Kataka gimoro timore ka kipenja about marital rape no. Do we have laws manya konyika wadhi e court? Nikech kwa dhi e court wadwa ni mondo wa win cases. Nikech the more tero jogi e court, the more meneno ka violence dhi mbele. Ngene inya pa no dhi malo nikech tinde ji ni awe ji report, Facebook nitie, WhatsApp nitie, koro yot mondo report ochop kuomwa kata mondo ochop ni kaka media station. But chonche ngene tek. Koro waneno ka prosecution be kaka wadhi e court mang'eny. Ke jo violence gitu nyaka tere court. Jo manego femicide ma yudo ka nyako bedo raped a student o wite bungu kanyo nyaka gibed prosecuted. The moment gibedo prosecuted the moment ina kago mamani to mamani didi to in be seche moko ngene wan wacho waluoro police. Nikech kata moro nchadi go mana dala wakanya luo kanyo. Case mar SGBV no. Mogo na simu. Tacho ni onge gimoro ni jadala ni no adwa. No, we are going to deal with you. We are going to go to the police. Kista wacho police no. You will see even the community now starting to say, okay, ngane no maki. Iparo mama mano chwade mane the one that was trending. Mama mani chwado gi jodongo cha. Yes. Yonen ka gibedo prosecuted. Ipani jaduong moro kendo bro chako ka okedi ni chwado mama mokia. Gibedo matek. Jogweng no tek koro giluor gingeni jogi nitie. Frida nika wadhi ka case ni wadhi dhi kod gi mbele. Kamano koro we must be ready to report to the police. Inyisa ni time ambe kange adieri to time dhi to nitiere gimoro akwai ni idhi adhi mapiyo idhi mapiyo producer ang'ni wena boyiena elo ng'ato goyo sim miwacho no endo kaneno kaleni ja ode nyono proper boyiena samoro eno kuchiwo ne koso mana an wuon magini timre na an man victim ni ema ubu winjo wachna oyieni mang'eny nikech koki report to in gi perpetrator ja gi ng'ama goecha urom kendo chalru kendo ka kudhi ka Nyasaye in bedhi twe kaka itwe machacha nikech ineno kigoye to in gi namba minya konyego to okikonyego koro namba no en mar ng'ato kinena na gimoro amora matimore nyathi mobedo defile nyathi motwe yot mama motwe yot wase rescue ji mang'eny koro kineno tigo namba no mapiyo mondo
wachop mapiyo wakony ngima ng'ato. Erokamano nyako mbiro sama ng'ato dwa tudre kodi achiel kachiel iyudi e mbui mane kata mana namba ni masime bende inyalo chiwo ne nyikwa Ramogi Ajwang nikech kalure gi kaka iloso nitie ng'ama bro feel free koloso kodi kopogore kod ng'ama chielo. Okay, mbui an nyinga ma Moses Daktari Okinyi, mano e Facebook, e Twitter mana Moses Okinyi, kamano. Kaeto namba na anya mana chiwo nikech konyo ji to ber, winjo maber seche ma ikonyo ng'ato. Namba ne 0726 98 9713. 0726 98 9713. Erokamano ahinya Moses, puoch gi pak kabisa. Kawuono ang'eni oganda luo mor kabisa nikech magi gik ma iyudo ka watimo nikech ok wang'eyo. Igoyi tiling, nyathi moro chandore tiling. Kawuono imiyo warieko. Iwacho ga ni every day is a learning day. Nyako Ramogi Ajwang, erokamano in mani kawo thuolo ni chakre saa 8 nyaka sani endi mondo ng'ire machuok rom saa 10. Aneno kanyo ka gi keyo sei kore maber mar nyisi ni to piny ringo kochomo kanye. Kinyo odiechieng' warom. Stella Brenda Ochieng' e nyinga. Kabene aparo ni morni gi kuma intiere gi kwe e kuma lich ahinya. Omiyo ka nitie koko kamoro mambene intiere wuogoko nyako Ramogi Ajwang. Dhao gi goch ok nyal konyi. Luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakachi. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental warado kendo kiny e chenro machielo mar Mbak Ndalo.